mar daro kumba mar thieth kowuok NHIF nyaka e SHA pod idhi mos ka thoth jotuo kale midhiero e kinde ma gimanyo thieth e bwo okumbano. Ma en kaluwore kod lipot mogol kod riwruok mar ute thieth manie bombe kod gwenge mong'ere kaka Rufa mar dwe mar 11 mawacho ni chenro no omoko e atamalo 46 mane entiere dwe mokalo. Jafambo marwa Simfros Okinda nigi lerno. Kaluwore kod lipot mogol kod riwruok mar osiptende mantiere gwenge kod bombe, mano Rural and Urban Private Hospitals Association of Kenya, chenro mar daro kuma mar thieth kowuok e NHIF nyaka SHA pod ok omako mach kaluwore kod ohinga mathoth mamono jotuo yudo thieth e yo makare. E lipodegino mar 6 nyaka ne chenro mar dar chakre, Rufa olero ni chenro mar dar wuok e NHIF nyaka SHA omoki atamalo 46 kuma ne entiere dwe mokalo koseyo SHA kuom rem keto maino e bero chenro mag thieth e pacho ka. Rufa oluwo ni chenro mar yango nond jotuo e chenro mar SHA omedore mana kod atamalo 6 kende kowuok e atamalo 20 dwe mokalo nyaka 26 sani. E bwo lipodni bende onyenyore ni omenda ma sirikal chiwo ne ute thieth e wi jatuo ka jatuo odok piny kod atamalo 23 ne chenro mar thieth to idok pacho, gima koro medo keto ute thieth kama tek kendo yie osigo mapek e wi jotuo manyaka koro chudi giwegi. Ataro mar lipot mare mar dwe mokalo kama chenro mar tego ute thieth e tiyo kod SHA nochung'e atamalo 60, tiegruok ma kamano dok chien ahinya e dweni nyaka atamalo 29 kende. Kamano bende jopiny ogolo ywak e wi ng'ikruok mar mbui mar SHA mamedo rocho chenro mag yudo thieth e pacho kae, gima Rufa oketo e atamalo 22 kende. SHA kata kamano puo kuom yot mar ndikruok e mbui margi makonyo jopiny e keto nondgi e yo mayot kendo mapiyo. Rufa koro jiwo sirikal mondo orum mapiyo piyo chenro mar rieyo okumba manyien mar thiethni kendo bug fuok maneno mamono jo Kenya yudo thieth makare kaka dwarore. Simfros Okinda, Ramogi TV.